mafuta bei mayot. Kutendore gi timo ohala kata timo tawo chenro magwa kiwan nitie wach mosebedi kiwacho gi jatend piny Kenya kaka weche mag mbolea osedok piny mbolea Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni be nitie yo machielo moganda nyalo tego godo chiemo mapacho ka ma ok mana pur Kenya nikech ji te ok gin jopur nitie jok matimo gik mopogore opogore to piny pod tek ne ji te wacho ni be nitie yo machielo ma kopogore gi wer mar mbolea osedok piny mbolea osedok kata bo wacho ni ji te chal ka gima ok cham kuon koro bei ya mahindi to nitie joma bende kuon ok gihero koro gin gitimo nang'ere kaka bedo kae zaka abro duoko jawinjo wania okay bei mayot mar mbolea to krach to bende kata kwa pur be ok dangi pur ka uno tikeyo kiny nitie muda manyaka itim nade nyaka iriti muake koro mano to bende ber but amongst the several things ma jogi nyalo timo mondo los go ang'owa ngima kadwoko jawinjowa tigi miluongo ni usuru miwuoye gacha usuru ni wang'iyo yore mopogore opogore sani ng'eni japiny hinyore mana nikech usuru ok onyal dhi nyiewo gimoro ousi nikech kata bei mar wero ni malo mondo ichop gi mwandu no dala michak use na japiny be biro ywak ni bei ni malo koro kata kuma idhi usi otimre nade onge usuru number 1 sirkal onego bed ni duoko usuru piny ka giduoko usuru piny to kata mana gin giwegi nitie kaka gidhi gen but wakwongo wawach kaka japiny dhi gen sama usuru otimre nade odwok piny sama usuru odwok piny mokwongo bech mwandu be nyaka dok piny sama bech mwandu odok piny japiny dhi timre nade dhi chiemo kata dhi yudo mwandu e yo mayot rabele dhi nyiepo mang'eny sama yudo mwandu e yo mayot nitie jowero mawaro mwandu sama giwaro e yo mayot to dhi to use yo mayot ang'ono matimre otieko stoge cha piyo kendo oduogo timre nade oduogo wero koro iwinjo ka jawinjo penjo ni to gin ok gipura but ang'o kendo minyalo tim osuru ni kodwok piny to bech mwandu dok piny to bech mwandu kodok piny to ng'ama waro piyo to dhi uso piyo to duogo waro kendo kamano tiende no bende oyudo yot kaka onyalo konyore en owuon moloyo bet mana ni koro en orito puodhe kotimre nade ekokonyre koro kanyo onego bed ni sirkal konyowa to sirkal bende samo duoko gine piny akia gimomiyo sirkal masani ok nyal leverage on numbers kata ok nyal bet nigi target kata gihimo ng'eny marwa sama duoko usuru piny to ji mang'eny dhi donjo ohala sama gidonjo ohala dongi juogogi afadhali yud matin kuom ji 1,000 moloyo yudo mang'eny kuom ng'ato achiel sama gibe giyudo mang'eny tiende ni giyude mang'eny to chenro mag gwenge nikech sani wan kata mana gi county governments ginyalo tero mwandu piny kacha kata ginyalo loso chenro manyalo improve ngimawa through county governments piny kucha tiende ni giyudo pesa ma is enough to gi allocate enough kata gimiyo county governments pesa moromo manyalo bendo mulogo ngima japiny chien kacha iwinjo to kata gi sani magiketo usuru malono beding'e ni piny kucha kata mana governors ywak kech pesa ok chop girgi e yo makare ang'o momiyo biro bet ni pesa ok chop girgi e yo makare to usuru tichoko onge target ok gichopi but mano to normal ok ochuno ni nyaka ichop target but target bende ok gichopi aneno ni gichore malo to ka gichore malo ok giyud enough to kata mana gi sani pesa miholo ko be nyaka ser pesa isero nyaka iwach maber kaka i plan duoko pesa ni ere yot midhi ere kaka idwa timri nade idwa duoke winjo koro japiny gima nyalo konyo japiny kata openjo ni ang'ono manyalo tego uchumi wa kidwoko tax piny kawuono kage manyo yore ma ginyalo duoko go taxes piny to japiny bende dhi yudo yot e yor timo ohala to kotimo ohala to en owuon odhi timre nade odhi jitegemea moloyo wacho wach pur mapile wacho wach mapur mapile ma ok gidwarno
Ka watieko Zakayo, aneno ka jatend piny osiko kanyiso joganjo ka ne obed kod horuok gi miye thuolo ni